Yeah. Riwruok jopuonj mar KUPPET bade ma Kisumo okwedo okang' mane piny owacho okawo mar golo aluora ma Muhoroni kaka achiel kuom kuonde ma ngima tekie, ka giwacho ni ondamono ok oromo kata matin kendo biro thiro chenro mag ndiko kata oro jopuonj e aluorano. Kanoloso wi wachno, jagoro maduong' mar KUPPET e kaunti ma Kisumo Zablon Awange owacho ni sab-kaunti ma Muhoroni ng'aw gi jopuonj kaluwore gi nyap mag arita kwe mikelo kod lwenje mag tong' mathoth e aluora ma Sondu, kendo bende wacho ni rach mar apeyni e kuonde machalo kaka Tamu ahinya e kinde koth maduto keto lwasi mar tich e aluorano bedo mang'aw. Awange wacho ni thoth jopuonj e sab-kaunti ma Muhoroni geto mana omenda mabalang' ma giyudo nikech tich ma gitimo e aluorano, kawo kata hola ma ginyalo dongore godo ka gole oko, kendo nyalo miyo jopuonj go eko dwar dar e aluorano. Gazettement areas manyokel gi migosi Musalia Mudavadi nyewarwako mar nyando, to kata kamano this is a double-edged sword nikech o gazetnwa nyando to wacho no dhi golo Muhoroni, ok wabiyie. Instead wawacho ni nyando kende ok oromo, onego bed ni kadiboni e iye kanyo, seme ni e iye kanyo. Staffing jo TSC Teacher Service Commission wacho ni staffing seme gi staffing kadibo gi nyando tek nikech onge incentive yoyote mane nitie gimomiyo Muhoroni noket ne en hardship area. Mokwongo ne en security, lweny man Muhoroni kanyo gi jolang'o omiyo jopuonj mang'eny nok dwa tiyo Muhoroni. Hardship allowance en gima ne koro encourage kata miyo japuonj siso mawacho ni haidhuru kata ka security rach Muhoroni to wadhi tiyo kanyo nikech nitie gimoro matin mwayudo. Seche mawuoyo ni staffing situation in Muhoroni en ni jopuonj mapuonjo Muhoroni pok oromo nikech lweny ng'eny kuro e border, yore rach, moko nie bungu, kuonde midakie be bor. Koro areas mek Muhoroni nigi real hardship, emomiyo nobedo gazetted